Ma en penj laktar chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wantiere studio ka obro nyiso wanyinge en wuod kanye olonye weche mage ka bende amedo paro ni chenro ni biro ni kowuok e studio wa ma Kisumu. Machiegni daktari e penj laktar bang' ndalo mathoth. Erokamano Ruth. Iluonga ni Dr. David Odhiambo-Deny, an ajakano mako bura ma Masogo, to athietho Kisumo ka. An jadonj mar tuoche mag it, gi duol. Kamano. Erokamano ahinya daktari. It, gi duol. Gigi wuotho ga kanyakla, it, gi duol. Gigi gin kanyakla. Kineno kama nitie, kama iti nitie, to kidonjo gi yo ka duondi kuchocho, to nitiere kaka giriwore. Yeah. Kauna diher mondo wawacha kata wago mbaka e weche magi daktari, in madwa ni miwa topic? Wan gi topic mar tuch kata yiech mar nyandururu mar it. Mane gima dwa kuongo wuoye makawuono ni. Kamano. Mana kaka iwinjo no en tuch kata yiech mar nyandururu mar ita. Nyandururu samoro nyalo penjori ni en ang'o, gi dholuo mano en nyandururu, to gi dhowegi wanyalo wacho ni eardrum. Tiende ni ruptured eardrum, mane twakwa odiechieng' ma kawuono. Kaka iwinjo Dr. David Odeny olonye weche mag duol, it kaachiel kod koro kawuono waketo maino e it e nyandururu. Kapok wachopo nyandururu mar it daktari, wantiere ka akod kaka it chal, fuoni mopogore opogore mag it. To kanyo ni diher mondo michak gi mako ka wadhi e yiech mar nyandururu. Ber mondo wachak gi kaka it obet, eka mondo jo ong'e gimoda wuoye about kawuono ni. Kineno picha ni, to ibiro neno gi oko nitiere kama luongo ni omwot mar it, kata the ear auricle. Mano ochalo tung', en ofwambo weche ma oa oko, to kelo e kanal ni ma waluongo ni hotogoro mar it ma oko. To i hotogoro mar it ni ineno ka kamogike, kamondik ni tympanic membrane ni, en nyandururu mar it, enema oyudo sound kata koko mowuok e alwora mar it ni. To kosechopo kanyo, to nitiere choke adek mantiere e it madiere. Choke adek gi waluongo ni malleus, to nitiere miluongo ni incus, to gi miluongo ni stapes. Kaka gibet ne gichalo spring. Gin ka giyudo teko mar wach madonje it, to gi amplify teko mar gima giyudo no, sound no, eka gitere it ma iye. To it ma iye, rangaj it ma iye, nitiere luongo ni foot plates mag stapes mobete e window moro miluongo ni oval window. Seche ma energy ma owuok oko mar it odonjo kanyo, to it ma iye nitiere kaka ochapni, nikech en gi pi e iye kanyo. Koro chapni mar pino luwo pattern mar teko mar gimowuok mar wach mowuok oko ni, to dhi e it ma iye. To kosechopo e it ma iye, it ma iye nitiere kuonde ariyo. Nitiere kama wach winjorego, to nitiere koma control gima ni balance, kaka ibet kamoro amora mibede kata kama iwuothe. Wabiro wacho mago bang'e in a short while. To kabiro kama wach winjorego ma iluongo ni cochlea ni,
kanye moting'o nerves mabiro kawo wach to okawo wach to loko. Wan gi sound energy. So sound energy nyaka lokre into electrical energy. To kanyo timore ei kama luongo ni cochlea, kama chalo gongolo mar kamnyieni. Koro kanyo ka wach osechope to lokore from sound energy to electrical energy. Koro electrical energy ni en koro igole kanyo gi nerve. Nerve ni makoro tere e centers mopogore opogore e luhumblu to kod e brain. To nerve no iluongo ni cochlear nerve. Koro ka gigo te tiyo maber to ibiro winjo wach. Makamano e kaka it chal, kamano e kaka wach donje it mowuothi kidienje mopogore opogore kuonde mopogore opogore machak loko sound. Iwacho ni loko sound into ang'o? From sound energy to electric energy. To sound energy to electric energy. Koka ioro ote e obwongo ka achiel kod lumbru mondo mi ilok kati winji ni ng'ato ne wacho ang'o. Kwacho ga pile pile daktari ni nitiere kaka Nyasaye notiyo tich matek mokalo nikech kino los gigi temo ket nyaka pi kamoro kanyo ma pigno bende match energy mar duol modonjo kanyo no koka ok en tich mayot ahinya to kata un lakteche bende wating'o no badwa. Ero kama na ahinya. Koro ka wawacho wach mar yiech kata tuch mar nyandururu mar it. Mar nyandururu mar it. Yes. Koro wawuoye eardrum ka. Eardrum iluongo ni tympanic membrane. Ochalo tung, dong embo chalo tung. Ochalo tung. Odwa chalo tung. Kanyo makoro wadonjo. Kowacho ni oyiech, ang'o motimore kanyo momiyo inyalo wach ni oyiech? Erokamano kuom penjono. Mokwongo daher wacho ni nyandururu mar it ni en gima rep mokalo. Oyot eh? Oyot. Mane madimi ka ng'ato mondo mi ng'ato winj wach kata bed mani en wach mobiro ma volume ne piny to nyaka to wang' nondek nyandururu mar it ni eka dang' iwinj wach. Koro rep nenni miyo oyot mondo gimoro otuche. Nitiere gik manyalo tucho nyandururu mar it. Adwa wacho gi achiel kachiel. Mokwongo, ka in ng'at ma ohero tiyo gi gima luongo ni earbud. Earbud ji ohero tiyogo ahinya ka ng'at man gi it ma ile. Koro seche misoko earbud injo ka milimili ni. To milimili no be seche moko ajali nyalo wuokie. Ajali manyalo wuok ka ging'eny. Nitiere jomoko ma kamoro soko ite kata kaka mine man gi nyithindo. Isoko iti to nyathi ni intiego e bathi. To ka gir kiragi to nyathi ni tuom lueti. To kutuomo lueti to ng'eni imako ga earbud. To nyaka wang' otuch iti no. Bende nitie jok moko mohero guonyo itgi gi gik machalo leads mag kalama o joma jochwe kitemni kata sweater gin gi crochets needles ma very sharp. Tido ka seche mochwecho no kamoro iti orame to gima chiegni kode en crochet. To okawo crochet okete ite. To ka gir kiragi kendo gimoro tuomo. To donje ite. Bende nitie jomoko manigi habit moro ni seche moko ka gidhi nindo to bende gin gi earbud. To gidhige e kitanda osoko ite manindo teri to cotton bud be nie iti ka. To sama thin kilokori ni to osetucho iti. Mano achiel kuom gik manyalo tucho iti. To bende nitiere kaka joma tindo kamoro
tulo moro owuok, dhawo moro owuok, ji a dhawo. Ka ji dhawo, kamoro ng'ato go ngum, iti. Pressure man ngumno oromo tucho it, nyandururu mar it no. Mana achiel kuome. Kata seche moko aseneno jotuochega moko mabiro because of nitie gima luongo ni domestic violence. Tulo magudi. Yes, tulo magudi. Tulo magudi be jabetga. Kamoro ne ogwenyoru gi wuon paru. To wuon paru ne ng'at ma chunye chuok. To nikech chunye chuok, to sama thin en mana pat, e iti. Iti, nyandururu mar iti otuch. To bende nitiere jok moko ma masira mar ndara ni. Ka gin e masira mar ndara, to gi sustain head injury. To head injury ni, wang' ni kel seche moko tuch mar it. Sana sani, kata joma riembo apiko, waneno gi e town ka, ji riembo apiko, wawacho ni yudogo bende rwako helmet. To king'iyo ata malo ma jok morwako helmet, gitin ahinya. To ka dipo ni masira moro wuok mar apiko, tigo wiye ndara, mano be nyaka kel tuch mar it. Nitiere moko machalo kaka infection. In gi tuo mar it. Moloyo tuo mar it madiere. Nikech ochakore gi homa, in gi homa, to sama tin bang' homa no tiwinjo ka iti ochako rami, to winjo ka iti dinore, to remo ne medore ameda, to dendi ochako mana chwakore, to sama tin to iti otuch. Nikech tutu ma losore e iti madiere. So tutu ni kolosore e iti madiere, to nyaka wang' okel tuch mar the eardrum. Nitiere bende gik machalo kaka gik madonge it, nikech it be seche moko nitie gik madonge. Gimoro odonge iti. Mano nyalo kelo tuch mar iti. Obed gima dongo ma muol, to bende nitie gik manyalo dongo machalo kansa. Nyalo bet e iti ma tuche. Adwa dok chien matin kuom wach tuch mar it ni. Iti nyalo tuch gi diere. Waluongo ni central perforation. Wacho maber ni kaka omuot mar it, gi nyandururu mar it, to kod hotogoro mar it. Mano it ma oko. Outer. Nyaka kama nyandururu mar it nitie. Kichako nyandururu mar it, to kod choke matindo tindo gi, nyaka kama ogonglo kamie nitie ni. Mano it madiere. It madiere no nitiere kaka otudore gi tok Ne wacho ni it gi duol omakore. Koro ma iluongo ni eustachian tube kata auditory tube. En otudo it madiere to kodi space mar tok Tich ne nitiere ma wabiro wacho chieng' moro kata sani. Kanyo it madiere. To kamogonglo mar kamnie nitiere ne. To kodi gik machalo ring magiluongo ni semicircular canal gin adek. To kodi kama nerve gi be wuoke. Mano it ma iye. It inner ear, it ma iye. Kamano. Iwinjo kata kaka daktari olerona maber, omule maber mokalo it kidieny ka kidieny, fuon ka fuon, mabedo mnyisowa kaka wach wuotho kowuok e it maoko, it madiere mochop nyaka it ma iye. Pimonwa tudruok mar it gi it gi duol, tudruok mar duol gi duol gi it, giduto te gitudore kanyakla. Yienwa wakaw yueyo ka waduogo bang' thuolo machok mokalo. To wadhi nyime ni to kopogore kod gik mopimonwa go, bende nitiere gik moko manyalo kelo yiech mar nyandururu mar it kata rupture mar eardrum.
gik misiki kete it, daktari wacho ni oyo. Violence, tulo mag dho udi, daktari wacho kacha ni oyo. Samoro bende winjo ka iti lich kaka gimoro amora ikete iti, nindo gi gik moko e kitanda mi gidogodo iti ok ber, masira nyalo timore matucha, nyandururu mar iti. Mabende wacho ni en gima rep kabisa. Daktari seche wacho ni rep mar chal nade, marom gi tissue, marom gi iti yien, marom gi rep machal nade gi gik maneno pile monya pimo godo kalatas koso. Bas. Rep mar nyandururu mar it ni, adwa ni ing'i kalatas mar gaset. To kinyalo ng'iyo thickness mar karatas mar gaset. To karatas mar gaset no, thickness no ipogo diriyo. Mane kaka gino chan? Mane e kaka oromo. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kidenyi mar ariyo kachiel kod mar adek, kik bai kata matin, kik isode. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Hey, Park Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda Maruta Keloni, to this star 860*419#. Parenia, Ramogi TV.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu. Wantiere kod Dr. Odeny ma bende olony mokalo e weche mag it, duol kachiel koda kaum. Kawuono wang'iyo kacha yiech mar nyandururu mar it kata baruok mar nyandururu mar it ma bende daktari nopimonwa ni oyot mokalo. To nikech gik moko mawatimo habits mawathoro bedo godo nyalo miyo oyieji. Kidieny mar ariyo ni wadwa ng'iyane ni to seche ma daktari wacho ni en part mar it mar reprep mayot o reprep machal nade nowacho ni gazet kata kalatas kinyalo kawo mipoge diere o reprep machal kod mano seche ma nyandururu ni oyiech ere kaka odhi affect dendi duto te chakre wi nyaka tiendi yore miwinjo godo wach yore mi communicate godo kod gik makamago daktari machiegni kedu erokamano kane pok wadhi yoyo ne wang'iyo reprep mar nyandururu mar it nipimono kacha ni oyot mang'eny emomiyo yiech ne bende yot so koro ka wang'iyo kaka oyot kata kaka reprep wabong'eyo ni seche ma ponono ni oseyiech kotendre kod gik manipimonwa ka onyalo affect dendwa nade kata okelo rochruok mage e dendwa. Erokamano mokwongo adwaro nyiso oganda kaka nyandururu mar it reprep. Kineno kalatasni uneno ko reprep sana. Yes. To akonu ni nyandururu mar it reprep mare en nus mar reprep mar gini. Kendo adwa pogonu gini diriyo mondo ung'e kaka nyandururu mar it reprep. Koro kakete kama tawach ni an gi pala moro ma special manyalo baro karatasni tabare kama bas koro madonga achiel ni ma e kaka nyandururu mar it kaka pekne romo en gima kineno to en gima mondo otuji piyo yot kabisa o reprep kaka machalone. Yes. To nawacho ni reprep neni en mondo mi kata bi mani sound ma piny kabisa ochopo kuru. To nyakwa ondekne. Nikech ndekne mar nyandururu mar itni ema biro miyo wabed gi ndekne mar the ossicles manie it madiere ka mondo mi oter energy to the inner ear kuma akore nitiere pi mabe biro bedo ga paka moko matindo tindo mabiro luwore gi kaka energy moa it madiere ni uchopo kuru. Erokamano. Daktari opime maler mokalo kendo ponono ni siki miloriga giti samati ni kao ket kibrit samati ni kao crochet samati ni kao gik moikete iti daktari wacho kacha ni oyot mokalo to mana kaka ne wawuoyo ka en yiech mar nyandururu mar it ponono no yiech nyakwara Ramogi Ajwang'a hinyruok mage rem mage kata midhiero mage ma idhi bedo godo e dendi mane kidieny ma wantiere kinyalo ng'iye oyot mokalo kendo gimoro amora nyalo kale yiech ne bende nyalo bet mayot manyiso ni onyalo kelo ni hinyruok. Daktari ka koro wadonjo e kidieny machielo hinyruogni kata yiech mar nyandururu mar it ere kaka odhi affect kata ere kaka odhi rocho ngimawa. Erokamano. Yiech mar nyandururu mar it nitiere tieng' didek. Nitiere achiel manyalo bet e diere ter mar yiech mar nyandururu mar it kaka ma en yiech mar nyandururu bet en e diere seche moko nyalo bedo gi ka to nitiere moko mabet gi e bathe e tenge nyandururu mar it kaka ma en iyudo ka en e tiende tik machiegni gi kama hotogoro mar it oromo gi nyandururu mar it no. Awacho kamano nikech nitiere tuoche moko manyalo biro kadiponi yiech mar nyandururu nie bathe ok ochango to nitiere pien mar hotogoro ni seche moko pien no nyalo donjo e it madiere to samo donjo e it madiere no nikech gini no tuch to loko kite
Koro ok ochal pien ma nitiere oko mar itno. Nitiere gik ma koro biro chako loso kosedonjo it gi iye ka dipone tuchno ok ochango modinore maber. Nitie gima iluongo ni cholesteatoma. En gima lokore to en gima pong'o it madiere to chako mana rego it madiere mos gi gik moko te ma iye kanyo ero. Koseregogi moreg nyaka choke ma wacho matindo ma amplify sound ka magilwar piny magibed maonge. Ka giselwar piny ting'e ni koro itino ok nyal winjo wach. Kadok chien matin ni rochruok mage manyalo bet ka it otuch. Nitiere it motuch dichiel nikech ng'ato opamo iti. Shida mibiro bedgo mokwongo tik en iwinjo ka ok iwinj wach suddenly. Sechego. Ok iwinj wach. Ma ipo mana ka gima iti no koro onge. To maluwe in gi rem e iti. Rem kamili. To rem no biro bet kanyo nyaka kamoro wang' mi yath moro mar geng'o rem. Mar adek, nikech osekus ma wacho ni ka choke matindo ka kamoro pressure mokelo tuch mar itni odhi nyaka e iti madiere. Koro iyudo ka iti madiere ni choke ka tero pressure no e iti ma iye. To kotero pressure iti ma iye to dhi tungo pi moro ma wacho ni tiere it ma iye cha. To kotunge to nitie gik madwa chako timore ka. Ichako winjo ka iti mor. Ka picha otungni Yes. Iti mor. Gima luongo ni tinnitus. En mor mar it. To sache moko inyalo ka koro ok inyal balance maber. Iwuotho ka ng'ama omer. To seche moko iwinjo ka chunyi osechako ting'ore. Ka gima idwa ng'ok. Gima iluongo ni nausea. Mago gik ma ibiro winjo e iti. Kendo balance ni seche moko onyalo ketho. Mago e gik ma jatimre mang'eny ahinya seche ma iti otuch moloyo to motuch sano no. Magi gik ma wajaneno. To ka wang'iyo iti nikech wawacho ni ka mano timore to ok nyaka idhi ine ka minyalo di konyruok. Kibiro wang'iyo itini. To gima biro neno kamoro ka en it ma nitiere kata mar accident kata mar blast. To pod wanyalo neno hinyruok moluwore gi mano e iti ma oko. Kamoro in gi it kamong'adore bedo gi wound. Adhola moro ni e iti. Obed iti mar omwot mar iti ni kata iti mar otogoro mar iti. Kamoro ka mano timore to remo chwer e iti. Remo chwer e iti no be ng'eny ahinya ka nyanduru mar iti otuch. Oyudo ka nitie remo mopong'o i otogoro ni. To ka remo nitiere to remo no ema kamoro nyalo neno. To ka dipone remo ok ochwer mang'eny to wabiro neno kama otuch. Inyalo nene? Yes. Gi wang' kama kosukete gi? Nitie ok inyal neno kata na nyanduru mari ni ok. Inyalo mana nene ji matin ahinya joma otogoro gi ni bet dongo. To ji mang'eny to kibi nene gi wang'i. Nitiere gik matiyogo mag ng'iyo nyanduru mar it. Waluongo ni auricles or otoscopes. Koro kwa kete iti to oyawonwa it gi iye to waneno kaka obet. Emomiyo dawane kata ka iti ni otuch gi bathe gi tenge kata otuch gi diere tir. Kata disrupt the ossicles mag it.
To bende nitiere seche moko mido ka remo ok nie ei hotogoro mar itni. Remo nitiere iti madiere. Koro iyudo ka nyandururu mar itni olokore ratiglo nikech remo ma osechwer to nie iti to gimoko kuro. Koro rangi gilokore. Gibed ratiglo kanyo e iti kanyo manyalo neno. Kiwe mano bende inyalo ka ng'ato nigi rem mar ng'ut. Rem mar ng'ut ni jabedo ahinya ka ng'ato nigi hinyruok mar it. Koro kata ka wapimo ng'uti, iyudo ka ng'uti nigi pek moro, kata kwa move from one side to another, iyudo ka iwinjo ka rem nitie mang'eny. Ok ang'eyo daktari tudruok mar chuny matimore kod yech mandururu mar nyandururu mar it. Nikech wachni achiel kuom ranyisi nyalo bedo chuny mating'ore, kata ka ng'ato dwani owinjo ka gima odwani mondo mi ong'ogi. Kaeto ni wacho kacha ni inyalo winjo ka ponono ni pig cha oyungni matin, pi mane it cha to ang' nokel mor mar it. Ok ang'eyo ni en mor machal nade. Ok ang'eyo ni en mor maliyore, kose en mor mamor katung', kose en mor magaga. Ok ang'eyo mondo mi oganda wong'e ni kapo ni winjo morni to nyalo nyisi. Kaeto bende wachonwa kacha ni samoro bende oyiech mar remo opong'o it kata hotogoro mar itno. Gini yot mokalo, to kuma yot mokalo ni entiere kod blood vessels, manyiso ni nyaka yud remo mondo mi eko bed mangima eko titijene. Remo mang'eny gidhi wako ke blood vessels mantiere itgi koso daktari. Mana matin kapok wasudo nyime. Remo gi iyudo ka ligeche mag it, mago blood vessels. Nitiere kaka ging'eny, to luwore gi moyudo hinyruok. Ka maduong' oyudo hinyruok motuch, to remo chwer be mana moromo. Seche moko iyudo ka remo nyalo chwer ma lak oko e lembi ka. Mano nyalo timore. To ka wadok e penjo mipenjo machielo ni to ang'o miyo ng'ato chunye ting'ore kata ite liyo ka oyudo chandruok mar it. Ko maber ni kineno tudruok mar it madiere gi it ma iye, nitiere chok matindo tindo gi ma waluongo ni ear ossicles. Nekech gibiro yiengni kaluwore gi teko mar gimomiyo nyandururu mar it otuchni. Koro ing'e ni kama nanyisi kama nitiere machalo gonglo mar kamniene, to gimakore gi kuonde ma chalo ring ka maluongo ni semicircular canal. Koro king'iyo e pichani, king'iyo ka ma oval window kama the foot plates mag stepis nitiere, to pile energy mar sound kobiro to dhi ogonglo ka, to bedo translated into electric energy. To ka en energy mopiachore, tiyudo ka ochako donjie semicircular canals. Mage e kama mi balance. To gimoro amora motungo gi, to koro nyaka okel shida mar balance. Nyaka iwit balance. Yes. To mor mar it to wuok e ogonglo ka. Nekech en gi gik matindo tindo waluongo ni hair cells. Hair cells gi e sensors mamako sound modonje it. Koro ing'e ni ka energy no ng'eny, tiyudo ka hair cells go moko break, gitur. To ka gitur, to koro gitero sound mopogore gi ma it no men onego winji. Koro sound ma gitero nekech hair cells go tur, en mor mar it.
Kaito bende chenro moro ka Dr. Odeny kanyalo paro maber nyiso ni ka hair cells gi otur to thoth ne ok ginyal ga recover. Omiyo ber ga ka ng'ato rito ite kik hair cells gi tur, kik gi break, nikech ka gi break gino ok gibiti kendo. Gina kamano. Kapo nono ni wioko wil gi chenro no, daktari ni wacho no kamano. Mana die. Hero kamano ahinya. Po nono ni winjo ranyisi mane daktari onyiso wagi onego beni timo nang'o. Nego beni dhi e osiptal ir laktar molonyo weche it kachiel kod duol koso nego beni timo nang'o. Daktari biro timo nang'o mondo mi o team diagnosis ne wacho kacha ni nitie gimi bro meny godo mibongi go it kendo gibro neno ni it ni nyandururu ni oyiech gi kanye oyiech gi diere. Koyiech kakoyot ni inyalo twang'e, inyalo bawe, inyalo lose kendo koso dhi bedo nade. Mago gimoko mathoth bire kidieny machielo ni omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Teacher Beach ochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Nakumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu akubariki. I appeal to universities to allow students to sit for their end of semester examination while awaiting the resumption of full disbursements once the process gives direction on the matter. Jatend piny William Ruto koro kwayo mbalariany ma pacho ka mondo we nyithindo tim penj ka piny owacho mare pok ochwalo negi omenda. Take the responsibility to guide these children. Take the responsibility to train them. Take the responsibility to make sure that they grow up to as upright people. Counties makaluo koro kwa mondo ked kod midhiero adek mathiro dongruok mag nyithindo manyiri e kor gwenge. Kaka unene ni about 300 meters from the lake, inside the lake has been eaten by the lake. Pino chako pongo higa 62 nam osebedo ka songo biro oko. Ohale dhowath ma Sangorota ogore piny kaluwore kod ng'ok mar nam Lolwe kinde koth mapek. Sour petroleum jelly repairs dry skin and moisturizes like no other. Non-sticky like no other. Great quality product from Pwani Oil. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'io yiech kata tuch mar nyandururu mar it. Wanjire kwa Dr. Odeny studio ka waneno kacha ranyisi makiwinjo kata makineno tinyalo chichini nyaka bedi nitiere chandruok. Owacho kacha gigo makitimo to nyalo kelo yiech mar nyandururu ni. Daktari ka ng'ato osebiro iri wacho kacha nitiere gigo mung'iyo godo nyaka it mabro yawre maduong' ma ing'i maber ni nyaka bedi ni nyandururu ni oyiech to oyiech gi bathe kata oyiech gi ediere kopogore kod ranyisi kaduto te. Kopogore kod mano nitiere gik moko mabedu chako timo mondo mi omed nyisi magnitude mar yiech ni koso to kapo nono ni seneno thoth ne gini nitiere gi repair kata nitiere kaka ithiedhe ka nitiere kaka ithiedhe itimo nang'o. Ero kamano seche ma wase go through bin e itika mayudo ka nyandururu mar it otuch. Onyalo bedo no tuch matin. To onyalo bedo no tuch e diere. To bende onyalo bedo no tuch tete kata tuch mnage bathe kende. Thieth mag kidienje ma wachogi
opogore opogore. Gima daher wacho kendo en ni ka wach ok iwinji, nikech mano thoro betoga ahinya ni wach biro bet ma ok iwinjo. To nitiere pim moko mwapimo ma iteri, wadwa pimo ni to koro iwinjo wach marom nade. Waluongo ni pivotal audiometry. En emobiro ng'isowa kiwango mar wach miwinjo. Kendo biro ng'isowa ni to iti ma koro siwore ne, nikech iti nyaka wang' siwore. Iti kosiwore, to osiwore marom nade. To osiwore machal nade. Nikech onyalo siwore nikech eardrum kende motuch. To onyalo siwore nikech eardrum otuch, to choke matindo tindo ma iti madiere kande bende otur kata opogore, opasore. Nikech onyalo pasore be. To bende nitiere seche moko mayudo ka kata mana nerve matero wach, maloko wach koa e sound energy to electric energy ka bende ohinyore. Nikech ma nyalo timore ka ng'ato yudo accident. Yudo ka masira mar ndara, ibedo gi injury ma bet ng'eny mokalo kipimo gi ma ka ng'ato pamo iti ni. Koro wapimo iti to wang'iyo ni hearing loss chal nade. Kidinyo adek. Nitie moluongo ni conductive hearing loss, yani gima tero wach koa e it madiere to dhi e it ma iye. Koso in gi lal mar winjo wach koluwore gi nerve moyudo hinyruok cha. Mano mar ariyo. Mar adek en magi te. Nerve ni ohinyore to iti madiere bo ohinyore. Koro kwa pimo iti to wabiro ng'eyo mane manitiere. Mane nyaka watim moloyo ka wan gi case. Nikech seche manitiere violence. Tulo. To nyaka tim mano nikech ikiane seche moko wanyalo yudo kwa dhi e court. To kwa dhi e court ko nyaka wang'isi ni ng'ane ne itiyo ohiny. To ka nohinye to winjo wach be nokethore marom kama. Koro mago nyaka watim. Kendo pimo mar koso winjo wach ni bende biro miyo matut ahinya gimonego watim moloyo seche ma koro wadwa timo thieth ni. Nyandoro mar it motuch ng'enygi chango kendgi. Ng'enygi chango kendgi. To chango mana kendgi kirito itino. To nitie kaka irito itino. Onge gimiweyo madonje iti kachalo kaka pi kata mana eardrops ma ji ketogi. Ok iketi e itino to itino beda motuo sa te. To gikone eardrum motuchne obiro losore kende. To ma ok olosore kendgi, awach ni kamoro ok olosore kende ni iyeno ochako duogo bedo gi infection. Tuoche. Yes, tuoche odonje. Ochako chwer. Koro ing'e ni kochako chwer nikech ne gik molilo wuok e iti ma oko to donje iti madiere. Koro ochako chwer otutu. Bas. Koro mano nyaka wakuong wathiedh tuoche ma owuok matutu machwer ni matuo kabisa. To kosetuo to wachako wang'iyo nyandoro mar it ni. Ka ok ochango to nyaka koro watime ne operation. Operation mwatimo en mar dino kamotuch, nyandoro mar it motuch. En operation mwatimo ma wakao pien moro ma iye mantiere wi it ka. Kwase kawe
orep mana kaka nyandururu mar it no to bet otegno madwa lo nyandururu mar it. To watime kwatiyo gi special instruments e theater. Nikech koro nyaka wang'e iti kabisa, nyaka wati gi gik manyalo miyo wang'e iti no. To wabawe maber. Nitie kaka wabawe e iye kanyo. Ok twang'e. Wabawe to nitie gik mwatenego. Ma okuongo kete iti diere to waketo gimor bawe goni. To kendo chak waume maber, nitiere special materials mwatiyogo mwaumego. Koro kwaseume to obiro chango makanyo lorre maber. To kadipo ni choke ma iti kabe nokethore, gini nyaka wang'i kaka wadokogi mondo mi gibed gik manyalo tiyo, manyalo conduct sound, mater wach e iti ma iye. To kaka wacho kendo ni kinyalo kibeto kain git ma chwer. Chunore nyaka koro wang' mami yath. Yath mwami machalo kaka antibiotics mondo mi yuti oginene obed motwo. Mago be nyaka wami. To ka in gi rem, yedhe mag rem be nyaka wami mondo mi kibede gi shida ahinya. Erokamano. Moro nyalo pimona Dr. Denya ni seche ma osetimne ng'ato surgery, nikech wacho nitiere kaka itene ok twang'e, nitiere kaka itene ok bawe gi glue kata gi gik aina go, nitiere kaka okete modonga donga ma ochang maber. Seche ma nyandururu mar ito yiech manyalo chango kende kidieny manyalo chango kende cha, mano en mana moyiech matin koso kata moyiech maduong' bende nitiere kaka inyalo we aweya maduog chang kende koso. Kae to kar kamibawe godo ni onego beni rite nade to kose bawe mondo mi ochange e yo makare, nikech en gimoketi, en gimoluwo, ok en gimotwang'. Irito it nang'o tok surgery aina ni to dhi kawo thuolo marom nade mondo mi ochang maber? Erokamano. Mokwongo, it motuch machango kende ojabedo tuch matin. Nikech thothgi jabet motuch matin, ok gibed madongo ahinya. Ka ok gin mag masira mag ndaragi, gin tuch matin, koro thothgi chango kende gi ka irito iti maber. To seche ma wase timo operation mar it, ma wase teno pien ma wagolo, mwabawo kama otuch no. Nitiere gik ma ng'ato nyaka kik tim kata tim mondo orite mondo mi ochangi. Mokwongo tik en ni kik iwe pi donje iti. To seche moko e stage ni wabiro miyi ear drops mitiyogo e iti mondo okony mondo iti mawabawa ni ochang piyo. Mar ariyo, ok dwa her ni mondo ithiny umi. Seche ma wasetimo ni operation ni, umi ok ithiny, nikech kithinyo umi to pressure mawuok, nikech nyaka wacho nitie tube moro moa e iti madiere to ni ochopo e tok umi ka. So pressure no biro dhi e iti madiere to biro thulo gino oko. Onyalo miyo gino ok chang maber. To kadipo ni in ng'at manigi allergy kata gima nade makelo gir, to gir nini igir kiyawo dhogi. Nikech kigir ka dhogi oumore, to pressure cha mar gir biro dhi e iti mathul gini oko. To kigir kiyawo dhogi, to pressure cha koro dok piny, koro ok ong'eny, ok odhi thul gicha cha.
mage gik ma jatuo onego ong'e kabisa. Kendo pi kaka wach pi mora mora kik donje iti, pi manyalo donje iti kiluokori, nyaka make sure ni kodonje iti. Kidwa luokori to wawacho ni ikaw pamba maler maber. Ing'ino maber tikete iti nyaka iluokri mituo. Kisetuo ikigole. To kamoro inyalo bet ni koth yudi oko. Ka in oko ma koth nyalo yudi, nyaka ibedie gi cotton wool e bagni kata e kiroho mari. Ma ka dipo ni koth ochako chwe koyudi oko, to nyaka to iket pambane mondo protect iti. It motimne, it mobaw kata it mothiedhi nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochangi, to po nono nosechango bedo botiatia maber kaka nyandururu mane ok oyiech. Erokamano. Okawo kinde mopogore mondo mi ochangi kaluwore gi chuech ng'ato ka ng'ato, gi tuch kaka tuch duong' mar tuchni. En maduong' kose en matin kose en marom nade. To pile wadwaro ni mondo daktari manotimoni operation nyaka kinde ka kinde ong'i iti. To ong'iyo ni to chango maber koso nang'o. Mano eka inyalo ng'eyo ni iti ni chango kata ok ochangi ka daktari ong'iye. Nikech kata in iwuon ok inyal neno iti. So ng'ato machielo ema nyaka ne iti. To ng'ama nyalo neno iti maber en mana daktari mar it. Mobiro ng'iyo moyud ka iti ni chango maber. Seche ma mago duto te timore, apani mondo kapok wachopo kanyo, to ne wanyalo ng'iyo kata kwa nyalo tieko to wang'iyo kako onego bed ni irito it e yore mopogore opogore mondo kik wabed kod midhier ni kaka koro mwawuoyo odiochieng' ma kawuono. Wayudo ni en gima yot mokalo, yiechne kata tuchne bende yot mokalo, thiedhe bende ok apar kadhi kawo nengo matin, nikech kine bie wi it ka koka imanyo law modwa ok law midwa manyo pien modwa chal gi eardrum ma kaw madhi mabaw gi yie kuno. Ok apar ka en thieth matije yot ahinya kata ma nengo ne yot ahinya. Koso Dr. Den? Nengo ne ok yot. Kendo inyalo ni gik mitiyogo mag timo operation ne nitiere sirikal osiptende mag piny owacho matin ahinya man kodgi. Koro miyo en thieth ma special. Nengo ne nyalo bet mang'eny. Momiyo ka inyalo rito iti, rite kaka nyalore mondo kik otuji. Eardrum ni kik tuji. Nyiriri matin warito itwa gi lak sechegi. Daktari nowacho kacha ni gik mikete ita oyaye nyaka kori weri godo. Kapo nono ni dwani mondo mi iriti iti yo makare kiki siki soy iti. Ang'o kendo monego beni watimo kwa rito itwa daktari e nus dakika mondo mi ogandawa opar weche gi kinde ka kinde, nikech eardrum yot kaka ne wanene cha. Erokamano. Adwa wacho ni gik ma wan go ma Nyasaye omiyowa ok wakawo giga matek. Wabiro neno bergi mana seche ma thuolo ma gisekethore. Eka waneno ber mar gima Nyasaye, chwech mar Nyasaye nomiyowa. To kidonje it ka, ber mondo irite. En gima oyawore. Ma gimoro amora nyalo timore. Kata mana olwenda nyalo donje. Infection matin nyalo betie. Ki gwonyo iti gi gimoro amora miketo ni na iti ili tigwonyogo nyalo kelo infection mar iti mami iti kethre matije mano ochwene ok tire maber maonge. Omiyo kwa kete yo machuok rit iti. Poni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye, kinyalo miwa namba simu bende wanyalo duoko erokamano. Kinde ni an gi ofis mara Aga Khan Hospital ma Kisumu ka.
inyalo tudori koda e namba mari 0